Ano kawino na machielo Jairus Owino bende sechopo mak mano ikore mar mondo mi donj kodwa twak adwani mondo aduk iri Lucas Okach wach maduong' mokelo waka en ni kaka emigawo maru kanyo koro osekoro ni chak mar dwe mar 10 mar higa ni koth mapek mag El Nino biro bedo e pacho ka inyalo mana nyisowa ni par ni e higa mar 2023 kwa rumo bende koth machalo kamano nobedo kendo nomiyo piny Kenya otiyo kod omenda matara gi lal mathoth manobedo kotenore koda mano kata obedo ni osekoro makamano ikruok no kobedo makare kowuok kuom migawo maru ang'o giri ma jo Kenya onego ng'e ka wachomo en mana dwe achiel to kata dwe achiel gi nus to wachopo dwe mar 10. Erokamano nyikwa Ramogi. Gima dwan mondo aler ni nyikwa Ramogi ni Kenya Meteorological Department gin tijgi en mar koro kaka kor lwasi dhi bet. Kwase koro kaka kor lwasi dhi bet wariurega kod joma timogo gimiluongo ni co-production. Koro warango sectors duto. Nitie jothieth, nitie agricultural sectors, nitie energy, nitie water. Wabetga kodgi kamoro achiel. Koro wan kwasewacho makorwa gibende koro gidonje to giwacho ni ka koth dhi bedo mang'eny kata matin. Magi mikakati monego bed watimo. Koro ka forecast wuok advisory go te gigo duto bedo captured. Lakini one line dwa en mana mar kolo kaka kolwasi debate. Koro ponono inyalo penja gimiluongo ni El Nino. El Nino do Spanish luonge ni El Niño. El Niño en nying ma anyalo buogi en nying ma nochaki Yesu Kristo. To nochake kama. Nitie kamoro miluongo ni Eastern Pacific Ocean kumoting'o Peru, oting'o pinje miluongo ni Ecuador, en piny mar South America kucha. Kanyo nitie kawaida mar kor lwasi mar pi man kanyo en pi mang'ich. Koro ng'ich mar pigni ong'ich nikech nitie kaka pi e bwo nam to ting're malo. Koro yudo ka ng'ich mar pi makanyo miyo rech bedo mang'eny. Kendo mano en normal condition mar pinyno. Lakini nitie seche moko, higni moko, ma kor lwasi lokore. Koro koselokore, tiyudo ka kanyo koro pi bedo maliet. To ka pi osebedo maliet, rech to, ogwande, gik moko modak e nam, neno ka githo. Koro gini ne timore ga diere Disemba. Gikoro luongo msimu mar opon. Koro iyudo ka fishermen, jolupo nene koro weyo lupo nikech koro ne kanyo ng'we, rech ng'we kila kitu, koro gidhi e kanisa. Koro nikech gin jo Catholics ging'eny, gin ne giparo ni Yesu Kristo ema nobedo associated gi rech. Koro wachako phenomenon ni El Nino, meaning the sun. Koro sani chakre July ne waneno ka pigno sechako chwakre. Iluacho no dhi below normal. Chakre dwe mar 7. Chakre dwe mar 7. Koro trend dhi malo. Koro mane signal marwa mar El Nino. El Nino kowuok nitie kaka piny ngima, nitie kaka o interfere gi general circulation mar piny ngima. Koro gikarwa ka obokelo koth mang'eny. To kidhi Australia